Nyawadona wacha aparo ni CBC ma junior secondary school ochakre maber and we've got it right some ochakre but nitie lapses moko modonje like one aparo ni issue ma buge no nego bed ni sani kaka nyithindo nie report nyoro tarik 30 gigi no nego bed no sebiro week mokalo koka kanyo serikal nen kod shida matin taparo no nego gi ka map mondo gine kaka gitatuo mana. Number 2 issue mar jopuonj aparo ka nyithindo gi nye report nyoro issue mar jopuonj no nego bed no asetieko nikech you will find yourself ni jonyuol kod nyithindo nyose ikre but serikal kor gi pod ni kod tabu nikech kaka jopuonj chaka sani podo kwang'e dho gi sendiko moko to poda yie kod wach mano wacho niya wan kod jopuonj motimo manyocha puonja nyithindo gi manyocha puonjo gi e grade 6 motimo man kod diploma ang'ma muno serikal ka jopuonj gi as the first step mondo gi promote gi giendelea kod nyithindo gi as they employ other teachers nikech even the number that they are going to employ pod nitiere shortage ma jopuonj so the first thing mondo wayude right ne jopuonj mantiere man kod diploma man kod tiegruok matiyo ni nyithindo gi aika in this primary school nikech every primary school like Olympic I know we have almost 10 to 15 teachers man kod tiegruok moromo magi mi automatically to chako puonjre kod nyithindo go and then issue mabu is another thing buge up to sani serikal poko kelo like Olympic wase receive buge ariyo curriculum design pokaneno buge ariyo mane wayudo en mar Kiswahili and then kod agriculture agriculture mane uyudo kwan buge muyudo nyalo wacho ni gin approximately adi to kipimo gi jopuonjre modonjo e junior secondary school e grade 7 bende gibiro romo kose pod nitiere nok moro nok to nitie like kaka mar agriculture ne wayudo 704 mar Kiswahili ne wayudo 704 to wan gi nyithindo 740 but gitemo that ratio gitemo to other